Sirkal mapacho ka imedo seyo kuom jwang'o jokenya makalo matek e pinje libamba ka idwaro mondo mi orit chike maketo arita makare ne jokenya e pinje maoko. Ten kanisa mar Pentecostal Voice of Kenya okwedo sirkal kuom ling' thi e thuolo malach e kinde ma jokenya ma kwan gi pod ok oyangore kale midhiero mathoth kotenore kod yiero manotim e piny Tanzania manopong' gi tulo. Kamano bende giseyo sirkal kuom rem mar konyo jokenya manomaki e piny Uganda makata kamano nowe thuolo kawuono. Pentecostal Voice of Kenya tunaona ni kwamba kama PVK serikali haifanyi vile inatakana vikamilifu. Kile tunajua ni kwamba serikali iko na uwezo na inaweza hatua zaidi ili Wakenya waweze kuwa safe wanapofanya kazi ng'ambo. We also call upon the government of our foreign nations, particularly East African neighbors, to respect the basic rights and freedoms of Kenyans in their country, in adherence to UN and regional human rights conventions and protocols. E kinde ni maduol mar IEBC oyawo kinde ne jopiny ndikore kaka jogo ombulu, riwruok mar rowere mong'ere kaka Youth Transition Initiative Kenya nobago kampen e gwenge